en mar ang'ichwelo riwruok makwar mar msalaba makwar koriwore kod riwruoge mamoko chako yanga chenro mar chiwo chiemb kony ne jogo mane oro ohinye kaunti abiriyo ma pacho ka. Chenro ni mane ochaki gi jagoro maduong' mar Red Cross okawo madiro milion 40 ka ogeto konyo jo Kenya moyo milion 3 e kauntis kaka Marsabit, Wajir, Turkana, Mandera, Kilifi, Kwale kod Isiolo. Jagoro mar Red Cross bende yango ni gin akicha makedo gi pioula ma bende koro nyoro jopiny e kauntis kaka Migori kod Narok. This achievement of Kenya shillings 40 million reflects the generosity of our diverse supporters, corporate partners, whose substantial donations have enabled both procurement and efficient distribution. For this particular support, we are focusing on the priority 7 counties that are most affected. That is Mandera, Turkana, Wajir, Garissa, Kwale, Kilifi, Samburu, and Marsabit. We have 400 tons of food. That means we'll be able to reach a number of families for the next 1 month. Kadhi gwenge mag Migori piny owacho kotenore kod riwruok